Kato doko ni moko kuom jotelo kod josiasa mapacho ka kwedo kang margi mar chano romo gi jopiny jodito mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance podo mako chung' motegno ni romogo nyaka dhi nyime kaka osechane. Kaka jafwambo marwa Wenga lero, jotend Azimio la Umoja One Kenya oramo ni kata tarik 12 mar dweni ma en odiechieng' mar nyasi mar Jamhuri gidhi bago romo mar siasa e alap ma Jakaranda ibure Nairobi. Itok mari gi jofwamb weche Raila Odinga gi kweth mamoko motene e Azimio la Umoja nomedo sawo piny owacho ma William Ruto kalore gi gigo masani dhi nyime e pacho ka ranyisi en obadho makoro oketi e dongruok mar dur matayo yiero thuru ka IBC. Our public consultations will be about the 4 IBC commissioners who have been subjected to gross injustices and forced to resign. The consultations are also about other pressing national issues. Mana kanyo cha giselando motelo kweth mar Azimio no mako chung' motegno ni romo margi gi jopiny nyaka dhi nyime kaka nyocha ochan ne dhi timore e pap makamkunyi gi Jakaranda. Romogo magi wacho ni katibo yene jo Kenya bago. It's also going to be a very peaceful congregation. No protests, not picketing, not at all. But all that also is also guaranteed by the Constitution of Kenya. If you wanted to do a protest, demonstration, you would just inform the police, provide security, and we will do it. But we are not demonstrating, we are not going to engage in any act of thuggery or hooliganism. Kopore ko romo gi jopiny chake tarik 7 dweni, Raila kod Lange ochano bago chokruok mar jopiny tarik 12 e lap ma Jakaranda. And on the 12th of December, Jamhuri Day, we are going to Jakaranda Garden in Embakasi, not Kamkunji. Again, that is just going to be celebrating Jamhuri Day with Wazalendo wa Kenya. And it's also going to be a very peaceful congregation. Sechiko bende Odinga no kwedo weche moko ni Azimio bare diere kowacho ni porgi makre motegno kapata gi dhoot. As you can see here, Honorable Martha Karua represents NAK Kenya. Honorable David Murathe here and Jeremiah Kioni here represent Jubilee. And Honorable Robert Mbui here represents Wiper Party. Because Honorable Kalonzo Musyoka, the Wiper leader, is in Mwingi on some business. Honorable Gideon Moi of Kanu has also sent just apologies. So you need to know that Azimio is very much united here. Jotelo go nosiemo wang' Ruto ka ginyiso luoro ni piny Kenya ochimo kumarach kendo nyaka kete tesre. Ruto is slowly imposing a mafia state on Kenya. This reign by gangsters is scary and unnerving. It has never been seen in Kenya, even during our past bad days. It has been said jokingly in the past, whereas other countries have a mafia, in Kenya, mafia have a country. They're just reinstating those old bad days, and we are cautioning Kenyans and alerting them that the era of dictatorship is back with us, and that Kenyans should not sit back. Seche ma commissioners ang'wen mag IBC mono kwedo yiero mar telo mar piny Kenya ka dhi nyime gi kweta achiel kachiel, riwruok mar Azimio la Umoja motelo kod Raila Odinga dhi nyime kod kwedo piny owacho mar UDA ka giwacho nok gibi ol kod siemo wang' piny owacho e wi gigo ma gibothie kinde ka kinde. Wenga, Ramogi TV, Nairobi.